odiochieng' ma kawuono ni komiti ma ochung' ne wechego mag teko e od bura bende koro bago romo odiochieng' ma kawuono. Penjo magida penjo kaachiel koda ka jokanyo mantiere kar kanyo oda mana mondo mi kirango gi nengo machalo kama, mago nengo mag mauta, wacho ni nengo mag sitima kinde ma gisebedo kar kanyo gin gik mage manyalo bedo ni irango kendo imiyo pek odiochieng' ni ma kawuono. Nengo mar sitima nyakwara moge jwang' osebedo kata ka medore kinde ndalo mokalo kata dwe achiel mokalo. Tiende nang'o? Komiti no mochung' ne wechego mag teko kata Departmental Committee on Energy bende odiochieng' ni ma kawuono dibedo kata ka romo kod riwruoge mopogore opogore, mano moting'o Electricity Consumer Society of Kenya, mano ELCOS, kaachiel koda ka ISAC, mano Electricity Sector Association of Kenya, kaachiel koda ka mano mar East Africa Association of Radiation Protection. Odiochieng' ma kawuono gidabedo kata ka gitwak niere kaka inyalo duok piny nengo machalo kama. Tikinde ma koro duoke piny nengo mar sitima ni kata mosebedo kata ka idho, tiende nang'o? Odiochieng' ma kawuono bende ang' wakoni mathoth mantiere kar kanyo ka warango nengo mag sitima mano ma bende osebedo kanyo ka idhore, kendo kawuono ka gintiere komiti no mano mar od bura gidhibedo kanyo ka giluwe achiel kachiel. Ang' wakoni mathoth kantie kanyo koro moge jwang' mondo mi wadhi nyime. Ang' wakoni ni